Sodonja ni weche mag ohala ni ywaruok pod okwako chenro mar yiero mar jotend chirni ma Kisumu ka romo mane obagi kawuono mar kawo pach jo ohala ewi tayo chiro ma Kibuye nobedo gi chochni. Telo matayo chiro ma Kibuye pod oramo ni ok ginyal yie ne tend boma ma Kisumu mondo donjre yiero mar jotelo matayo chiro no. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni kod ler. E kar romo ma Mama Grace Onyango e boma ma Kisumu, johala, jotendgi kod tend boma ma Kisumu ne ochopo kar romo mar yuoro e romo mar galamoro mar twak ewi chike mowinjore olu kotenore kod chenro mag yiero kod telo mag chiche e boma no. Romo no ero mane ochako kod kwe ne oduogo bedo kod ng'ikruok bang' tend chiro ma Kibuye tamore moko kuom chike mane itwakie gino mane omiyo chenro makamano orumo apoya. Jakom mar chiro ma Kibuye, Judith Matengo, mong'ere gi nying mar Olevi ni Nyaramba, okwedo ni onge chik mayiene tend boma ma Kisumu timo yiero ne tend chiche, kolero ni johala timoga yiero giwegi. Nikiongea sasa hivi tamu yangu haijaisha. Mr. Bwana Wanga amesema lazima nitoke kwa kiti afanye kazi wenye watafanya vile wanataka, na kulingana na katiba wafanyi biashara huwa wanachaguliana wenyewe, sio county government wachague viongozi wa soko. Tend boma ma Kisumu kata kamano oyango ni chike mag boma nitie marito weche yiero kendo jokanyo owinjore okaw ting' maggi. Owacho ni chirni wa nyaka riti gi chike kendo chikegi nitiere moluwo weche kaka watimo yiero e chirni. Chikegi nitie manyiso market committees kata councils kama giringo gi gike, kama county ringo gike mondo mi chiro bed kod kwe, kama itimo ohala nyaka kwe bedie. Mae gima nokelowa ka, no document ni wayalo maber, gimoro matin moko timre maber, ni nitiere a section of traders manobiro mondo miyo go koko mondo keth gini. Tend boma no bende ochiwo thuolo nyaka tich abich jumani mar yudo lipot mar lalruok ka owuok kuom johala e chiche duto ma Kisumu. Warwako memorandum koa kuom johala kuom chichni ka chichni mondo wa enrich godo document ma waloso kawuono ni. Koro wachiwo thuolo nyaka tich abich mondo wayud memorandum mondo wa beef go up this document. Moko kuom johala mawuok e chiche mamoko kaka Chichwa, Nyamasaria, Ekin mamoko to korka korgi okwayo mondo jotelo kod johala obed kod horuok. Ne wabiro public participation dala ma Mama Grace Onyango Social Center ka mar mondo wawinj gima county government noketonwa mesa. Ne document mana wakalo kawuono mondo wang'e kaka chiro ma wadhi bedo gi jotelo gigo duto madhi timre chiro mamondo wabedi kwaringo ko wang'e ni wagi kanye wachopo kanye. Ne nitie some individuals mane dwa temo ketho lakini ok okethre. Ten mane ng'ikni obet matin to wan ka johala anyalo mana kwayo ni sama gimoro biro maber manyalo kelo kwe kindwa kendo nyalo kelo ratiro manyalo miyo chichno ochung' maber, onego bed wa organize ourselves ka johala to wachiko itwa to wamedo gima wanyalo medo nikech gigo wan magi dhi tiyowa gima tiyo onego bed ni wagole pachwa kane city okelo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochako choko osuru katiyo kod lony manyasani. Chenro migeno ni dhi geng'o lal mar 30% mag osuru mosebedo ka ichoko to ok chopi aguch piny owacho. Jafwambo marwa George Juma miwa ler marwa.